Nyaseme mor nodhi. Ah! Nyaseme mor nodhi. Mano obadhe. Obadhe. Kaka tiadak wele one bedroom. Ang'iela cha achwako mane nyuol be. Ai. Stress ni kanye. Stress. An stress onge kuoma. Stress. Onge kuoma. Neno be morna. Tie ka pugni nyalo be ni an gi jolemo to kar jolemo onge. Kitamos maraber. Kadhako ema chandi to riemb chiegi no mondo idong mayot. Kadhako ema chandi to riemb chiegi no mondo idong mayom. Kadhako ema chandi to riemb chiegi no mondo idong mayot. Emuma wacho maler ka tiendi ema chwanyi to ng'ati tiendi no mondo idong mayot. Muma wacho maler ka tiendi ema chwanyi to ng'ati tiendi no mondo idong mayom. Ariyo. Ka lweti ema chwanyi to ng'adi lweti no mondo idong mayom. Kata jende wetena, kadhako ema chandi to riemb chiegi no mondo idong mayom. Tinda daka chalo nyoso moya bera. Kotema noduogo. Notemo. En oyude kendo en ong'eya. Stress akete parking. Any wach dhako no ok abi wacho. Wach dhako ok abi wacho. Wach Nyaseme ok abi wacho kendo. Mang'ama inyisa wach dhako unless nawinjo ni nitie app moro mobiro manyien minyalo download dhako to ka dhako chandi ti delete. I-download dhako to ka dhako chandi ti delete. I-download manyien. Lakini nona. Kanya gweyo. Kane makwongo dong' misumba. Stress. Pano. Tamora. Tagi.